to bende nitiere okang' magisegoyo kaka jokanyo mane ni koro ochopo kare kaka bende piny owacho biro kagombo ni mondo chenro machal koda mae koro timre. Miya thuolo mondo koro atim twak kode kachiel kachiel. Adwa ni chakna gi nyingi gi riwruok michung'ne tikonwa ni piny owacho biro ka kete chik chenro mar 100% transition. In kaka ing'iye kaka jasomo chenro ni bose kete tim e yono makare. Erokamano, and Roseline Achieng, Wandigi, the Executive Secretary NUT Migori branch. Mokwongo agoyo nu erokamano kuom miya thuolo mondo awach achiel kata ariyo moro e wach mag somo mar nyithindwa mosebedo kadhi e sekondar. Mokwongo adwa wacho ni Sirkal ne nitie gi mpango maber to ok ne giikore. Omiyo kuom ikruok no osebedo ka koro gik moko mane gichano pok odhi kare. Iyudo ka nyithindo mang'eny mokwongo gibedo relaxed nikech onge kaka okang' moro moketnegi mochiwore manyalo nyiso ni ka iwuok ka tidhi kanye, to kamidhiye no to ng'ama dhi mi scholarship kata sponsorship. Koro ayudo ka nyithindo mang'eny kowuok especially nikech samoro yudo ka moko nitiere ma generally gin weak in terms of performance, to koro ikawe kendo itere secondary monego bed nodhiyo kata mana e okowang' mar TVET, to ikawe kendo itere secondary, wiye ok nyal kwanyo. Ka wiye ok nyal kwanyo, onge kaka onyalo konyore mbele ka. Omiyo chenro no nobedo mana maber ka nyithindo ma bende intellectually inyalo yudo ka ok ginyal perform maber. Koro nonego ketgi okang' kokang'. Iyudo ka nyathi ma ok nyal tiyudo ka mikete, to kikawe mitere